Chris Owino, Ramogi TV. Achije boro moting'o jotich e wath ma Mombasa Kenya Ports Authority ochwal e doho ma Mombasa kumodonjnegi kod ketho 10 mag mibadhi mar omenda maromo $62 million. Achije go nochwal e nyim jang'ad bura Alex Idhuku. Kata kamano gikwedo ketho duto 10 ma yango ni negitimo e kind tarik 1 dwe mar Ang'wen higa mar 2014 kod tarik 6 dwe mar 10 higa mar 2015. Achije go bwo okil margi Jared Magolo okwayo doho mondo wegi kod rambun ma okowewo $50,000 kolero ni gin jo ma ong'ere kendo kuma gidhi ringe ma gidhi bende onge. Kaluwore gi kwan ketho mane ng'ato ka ng'ato nigodo, doho nong'ado ni 4 kuomgi owe kod rambun mar $2 million kata omenda ma ching maromo $500,000 ka achije modong' to we thuolo kod rambun mar $2 million kata omenda ma ching $100,000. With intent to defraud, jointly obtained from the Kenya Port Authority an award for the tender number KPA/36/2014-2015/CE valued at Kenya shillings 62,732,772 by falsely pretending to operate a business entity fraudulently registered under your access to government procurement opportunities (AGPO), a fact you knew or being believed to be false. Is it true or not true, Robert? Is it true or not true, Id Arube? Giwacho ni burano bro dhi mbele tarik 7